Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. En thuolo machielo ma Nyasaye omiyowa kuom ng'wono e okinyi masani kapok iwuok mondo iring idhi e tijeni mapile kata tiji ma kawuono. An mawuoyo kodi ni nyinga iluongo ni Bernard Otieno Wiso. An jakochia ma Kamenya but sikul Jalieng'a kanyo kendo an nyakwar Ore Kawiso. Nyasaye nowara motimona ng'wono maduong' kendo noketa kowira kod mo mondo ayal wachne makelo ngima ne piny duto. Mano emomiyo agoyo erokamano malach ka Nyasaye nogono otimo ng'wono kendo mondo wachak waradi kendo wachak warom e studio mar Lolwe mondo wapuonjre weche moko ma Roho ma Nyasaye okelo. Nyasachwa no pod ngima kendo pod otiyo. Okelowa ka mondo wawinjre kendo kapok iwuok mondo idhiyo e tiji to yie mondo iwinjie wach Jehova Nyasaye makelo ngima. Akwayi ni ing'won koda nikech kapok akelo wach moro amora to nitiere nyithi Nyasaye moko mosechung' koda e wachni higni gi duto kendo Nyasaye mondo ogwedhi kama gintie. Adwa nagonegi erokamano e yo makende ahinya kendo Nyasaye mondo ogwedhgi kendo obed ting'ogi malo kama gintie. Owadwa magone erokamano ahinya mosechung' koda mong'eyo ni injili ni nyaka yal kendo nyaka yale ka nitiere joma ochung' e toke. Wan kod Tom Odondi kawuok Ruiru, Nyasaye mondo ogwedh wuod Gem kamoro amora ma initie kuom tich mitiyo, alamo ni Nyasaye. Wan kod jaduong' moselamona an bende higni mang'eny mondo achung' motegno e wachni. Agone erokamano jaduong' James Aol koa Sigomre kendo Nyasaye mondo ogwedhe kama entie. Wan kod jaduong' John Obare mosetiyo tich Nyasaye gi kinda ka entiere Siaya Town. Jalego osetimo tich Nyasaye, Nyasaye mondo ogwedhe, oselamona kinde marabora mondo injili odongi. Nitiere owetena mageno ahinya ma bende osemako bada, osejiwa, osekowona gik mabecho kendo ochung' koda e wachni. Daudi Joshua kod Obilo. Ji adekgo Nyasaye mondo ogwedhi kama gintiere. Ng'wono mar Ruoth mondo obed kodgi. Wan kod owadwa Andrew Okello. Entiere Joska, kama intiere owadwa, alamo Nyasaye gik madongo Ruoth biro timo. Wan kod owadwa Dan Owade Kaseme Kobudho. Nyasaye mondo ogwedhe. Osemiyowa gik madongo e dalane kanyo. Waseneno gik malong'o ma Nyasaye timo e dho nam kanyo. Owadwa District Elder Owuor Samuel Arende mar Rongo Kosodo Primary School, owadwa Nyasaye mondo oting'i malo. Japuonj Joseph Opapa mar Orero Secondary School, Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny. Wan kod owadwa Onyango mar Susi Designers Dandora but Lejo kanyo, Nyasaye mondo oting'e malo kendo oting'i malo mang'eny kuom tich matek misetimo. Wan kod Michael Otieno Masiaga mar Rehema Orphans and Vulnerable Children Dandora Phase 4 kanyo. Nyasaye mondo ogwedhu. Oganda Nyasaye, magi oganda mosechung' koda kendo mosejiwa bende mosemiyo injili ni ogik kama ogikie. Agoyonegi erokamano mang'eny. Nyasach polo kod piny mondo umgi, Nyasaye no mondo oritgi mang'eny ahinya. Gisetiyo tich Nyasaye e yo ma samoro ok inyal gibiro giyalo ka, kata kamano gidhira, giyamona, gichora kendo gijiwa, gimiyo wach ni chopo e miere. Duonda osewinjore kuonde modhuro e piny ngima kendo amor gi gik mabecho ma Nyasaye timo e miere mag ji. Oganda maselamo negi duto, Nyasaye mondo ogwedhu kendo amor gi feedback mayudo kokalo kuom simbe ma oganda Nyasaye goyo kendo gineno nyak mar Jehova Nyasaye. Obed chandruok maduong' machalo nade kwalame Nyasaye, Nyasaye osetimo. Bende chunya mor nikech asewuotho e pinyni kabiro ka kod kacha kendo adhi kuonde ma ji oseluongae kabiro mondo wayalie Yesu kendo walame Nyasaye e wach matek machalo nade ma jasigu ochung' e nyim owete gi nyimine. Aseneno gik madongo Nyasaye biro timonu. Kik ng'ato chunye ol nikech Nyasaye ni kod dwoko e sane. Kendo kapok watimo gimoro amora, owadwa kata nyaminwa, kama iwinja, kama intiereno, chunya nyisa ni mondo akwayi gi muolo Onego aga chongi piny. Okinyi ni mondo wachake gi wach Nyasaye. Nyasaye biro gwedho yoreni, biro ting'i malo. Nyasaye biro miyi gik ma onge mondo obedie. Nyasaye biro miyi honni kod ranyisi. Go chongi piny kama intie mondo walam. Wuonwa kendo Nyasachwa, agoyoni erokamano gokinyi. Aseneno gi wang'a teko mang'ongo milorgo e miere madongo kod matindo mondo ikel gik ma onge mondo obedie. Jasigu osekalake kendo ok odwar ber ne ogandani. Osechung' e kek yore kodwaro ni oganda te maluwo kuondego mondo omaki kendo mondo weche mok adiera mondo oketh godo nyithind ji. To kawuono gokinyi kapok wawuok, Nyasaye ikelo wach makelo ngima, maduoko geno moserumo. Ing'eyo mamani, ing'eyo nyaminwani, bende ing'eyo jaduong'ni kod owadwani, ing'eyo nyathini kod nyakoni. Wach matek machalo nade mochung' e nyime, mokale kata sani, Ruoth en otame timo, it ok nyal tami. Kata obedo ni tek mok nyalre, Nyasachwa it onyalore ni. Kata obedo ji osewuoye mogoye mbaka, mong'ado bura ni onge gima ber manowuogi, Nyasaye biro wiro kendo biro loko gik mabeyo lilo biro timore. Mano emomiyo akwayi ya Nyasaye, dhi e kitanda mar tuo kama nyaminwa kod owadwa ni onindoe mok onyal, bed ni en osiptal kata en kuma nade, Nyasaye aketogo e lweti, makne yembe mafuto matek, kitimo to anagoni erokamano. Bende alami ne dala Jeremia Abuso, yaye Nyasaye, mano wach matek mar tho otimore. Oweyo mama kanyo kod nyithindo, ruodha, in ema inyalo chung' gi mon liete kod nyithindi kiye. Chung'ie kod mama Rose, yaye Nyasaye, kitimo ne to wanagoni erokamano. Alami kawuono ka iyieni ok ijakuod ga wi ji, tikelo gik madongo, itimo honni kod ranyisi. Oganda neno badi kirieyo to ng'ama nyalo dolo onge. Bende kiwacho ni gwedho ng'ama nyalo tamore onge. Mano omiyo kawuono ni yaye Nyasaye, Aketo wadwa Andrew Kelo e lweti ken Joska, yaye Nyasaye. Ing'eyo gima nade mokale sani. Ruodha, timne ng'wono kod kech maduong'. Imak bade kendo igolne oko teko mag mudho mag jasigu. Kitimo an agoni erokamano. Ayie ni isetimo nyaka mago ma ok wapenjo. Nyingi opaki nikech iselor mondo itimo hono. Ruoth ok achuno to asayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Kama intiere in bende goni amen. Erokamano. Adwa somo e kitabu mar Zekaria ochiko matindo 11. Ndiko lero kama. To un, abiro dwoko jou motwe ka agolo e bur motwo ma onge pi, nikech singruok mane utimo koda gi remb misango. Un joma otwe ma koro nigi geno, Duoguru e dalau mochiel motegno. Ahulo ni abiro gwedhou nyadiriyo kuom sand mane asandougo. Aseloko Juda atung' kendo asetimo Israel asere. Asekawo yawuotu, yaye Sayun, mi aloko ligangla ma akedogo gi jo-Yunani. Basi ne owadwa kod nyaminwa manena sani, chunya nyisa gokinyi mondo ago erokamano maduong' nowadwa Nick Okello kod tim mang'ongo moting'o Hans gi jogegi ma gitiyo godo e Lolwe TV mondo wach maduong'ni onwang' dak e dhood chunyi. Dine onge gin mane gibedo gi paro mondo injili oyal e TV margi ka. Wach madwa wacho ni dine ok iwinjo. Nyasaye mondo oyaw mbapgi mondo obed malach kendo gimoro amora ma gichomogo Nyasaye mondo otimnegi. Owadwa kod nyaminwa, Chunya ma iye oheri. Mano emomiyo abiro ka sani mondo wapogi wach makelo ngima, wach Nyasaye moseting'o miere malo. Kendo wachno ero onge gimachielo minyalo pimego. En emoting'o gimoro amora ma wadwaro. Nyasaye no pod ngima kendo pod otiyo. Kendo jal madware biro yude okinyi masani. Wach masome wuoyo kuom jaduong' moro ni Zekaria. Oneno wach ma Roho okelone, kendo Nyasaye wuoyo kode ka kone ni to un, kata obedo ni asesandou mang'eny, to abiro duokou. Usewuotho oko kendo usedangni. Kane achwadou kaketou mondo uwuothi e yore matek, ma onge ber mane inyalo yudie. Kendo kuonde mane owuothego kata mana pi modho ne onge, gin kuonde motwo ma onge ber mane inyalo yudie. To kawuono ka wan ka gokinyi, Nyasaye oparo wach moro. Isetemo mama, kendo kata kiwuotho e dalau kanyo, to chunya nyisa ni temo tisetemo. Kendo elini misetemo mondo igo duto te ji oseneno kendo kata in be isedhi atua malach mondo mi ikony odi kod nyithindi. Gima osemiyo dhogi omoko en ni gik misetemogo te onge ber mosewuokie. Iwinjo wadwa, aneno tich misetiyo kendo tije duto te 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 manyalo konyo odi isewuok oko mondo itim. To chenro mane in godo duto te be isendiko moko gotas miketo piny kigombo ni otimreni maber. Kata kamano, in bende dhieri ni ang'o momiyo pok otimoreni. Dhano oseng'ado ne rieko kendo ji mang'eny osewuoyo kodi. In be isekawo okang'. Jomoko osegweli nyaka e chokruoge madongo molosi gi joyalo madongo. Kendo sama ne gigweli ka gibiro gi omi, nidhi kodgi. Kendo nidhi nikech gidhi. Ne ok idhi kanyo ni chunyi ne gombo ni mondo idhi. To nidhi nikech ne onge option machielo nikech ne in thuolo. Omiyo ne wacho ni in bende idwa dhi. Kata ne in e chokruogno, niwinjo weche mane oyal. To gima odhieri ni oganda mathoth timo neno ni e chokruok achiel mane udhiye kodgino ne giromo kod gik malong'o to in to gima niromo godo kanyo onge. Koro ang'eyo ni penjori ni to Nyasaye miyaloni, Nyasaye mawachore ni gwedho ji ni, Nyasaye miwacho noting'o destiny mag ji e lwete, ang'o momiyo in to pok otimoni? Wachno chando chunyi kendo kata ka in e odi tifwenyo ni samoro samoro ikia ni chak gi kure nikech gimoro amora midwaro ni mondo itim to isetimo. Kendo kata kanisa midhi lemeno ji mang'eny osepuoyo kaka kanisano osegologi oko ka weche miyalo iye kod gik madongo matimore iye kanyo osemako badgi komiyogi gweth malich ma ginyalo time neno. Tapenji in minena sani, ang'o miseya godo kanyo minyalo time neno ni gima ber osetimoreni? Iwinjo kata ok osetimore, kendo in kod chandruok mathoth, kendo gimoro amora motimore ni dhogi moko, kendo ipenjori kendi, ng'ane gini nye wachako godo ka kawuono mbekni ma gigoyo an ok anyal hedhorae mondo ago nikech onge gima ber maseyudo kanyo. Zakaria wacho ni to un abiro duoko jou moseke mosesandore oko. Kata isepodho piny, thuolo yudore nyadichiel gokinyi. Ineno, samoro nondiki e kambi kendo nisetiyo tije madongo e kambi kanyo. Ne in kod chenro mabecho madwaro ni mondo itim kod gik malong'o mane iyudo e kambino. Kendo ne in e position maduong'. Nibet e kom manyalo luwore kodi kama. Kendo kata ka in kanyo to ninyalo paro ni onge gima biro chandi nikech kata ka en pesa tisenwang'o tich kendo pesano biro mi itim godo gik madongo. Tapenji, ang'o motimore? Jok mitiyo godo kanyo goyo ni mbaka, senyiewo gache oringo godo, segero ode en go, en gi lande moro nyocha ogero, nyithinde dhi sikul. Ang'o miyo magi to ok dhiyo? Kawuono Iwinjo, Paul wacho wach moro ni osegombo timo gik malong'o mabecho makelo kwe kendo makelo gweth ne ji. To kata kamano, koneno gik mawuok to ok wuogne maber nikech ang'o? Ne ok ong'eyo jasigu jachien modakie iye ema timo gigo, ok en. Kawuono Paul ofwenyo wach makelo ngima miluongo ni Yesu ma ja Nazareth, ma ka ng'ato oyudo to gik machon a to gik manyien yudore ne komine ni bede ofis kanyono ok in miyango bede jomoko nosebede biashara mar omena minene timono ok in miyango timo jomoko nosetime biashara mar gari minene timono iyago godo Rangwe kichomo godo Yugis iyago godo Ugunja kichomo godo Luanda kik ipar in emiyango jomoko nosetime tapenyi makoro idonjeni be iketo Yesu mbele apenyi nyithindo mitiyo sikulgo be iketo Yesu mbele kik ipar ni gin ema giyango somo jomoko nosesomo nigi digri e wiyegi gin professors to iwinjo gidhum. ka ginok e ndara, ka gikwanyo pok rabolo, kendo ginindo e mtaro, gilaye e longe. Nikech ang'o? Jasigu oramo ni ok nyalre. Yesu makeloni ni kata mago notimore maricho, to Zekaria wachonwa ni kawuono gisewuotho e pi, gisewuotho e holo, gisewuotho e desert, kuonde maber onge, to Yesu no jaduok geno. Kawuono oduoko geno. Owacho ni to un kata asesandou, to un kata usethagoru, to un kata usekalo e wach matek, to kawuono akeloni dwoko. Kawuono adwaro ni mondo achak amak badu achungu malo. Kata usegoru piny mulalie chuodho ma ng'ama dewo onge, to kawuono Nyasaye biro mako badi machungi malo. Kata ibe nyathi kich ma ng'at madewo onge, ng'ama konyo onge, idong' kar kendi ka ng'at mang'iyo kuma intiere onge. Samoro ichiemo e pipa, onge gima long'o minyalo yudo. Oganda mathoth koneni kiwuotho to dhano nyalo nyiero ma many historia mar gweng'u ma wach donge kwaru bende notimo mano, bende dau nokale wachno, bende gikadhe marno. To kawuono adwa kel singruok kodi kiwacho niya, kata wuonwa gi kwarwa kata dawa nokale wach ma kama, e nying Yesu ato kakalie, nikech warruok mang'ongo ma Yesu kelo, warruogno nigi ngima, warruogno nigi geno, warruogno nyalo duoko. Zekaria wacho, asekawo nyithinda manyosekadhe weche matek mondo kawuono aduoknegi geno, gigegi ma yande oselal aduokonegi te. Winji nyaminwa, ndoani ma yande osekethore ruoth jongo oduoko. Iwinjo biasarani ma yande osekethore ruoth jongo en ema ojowo, en ema oduoko. Iwinjo asere chandruok misekadhe, kendo samoro kiwuotho kendi e ndara to kaka ichake tami, mitoka biro machung' buti kanyo, mago on nikech ang'o? Iwuoyo kendi ka chandruok mikadhe no goyo kodi mbaka kendo koni kochung'ie mbeleni ni onge gima ber ma iniyudi. Chandruok osewuoyo, Nyasaye to wuoyo kawacho nade? Jasigu osewuoyo kogo siboi, Yesu ite wacho ang'o? Jasigu osedhi ni onge gima long'o ma wanayudi. A Nyasach polo, wuoye kodwa koro, wuoye gi mamani, wuoye gi jaduong'ni, wuoye gi owadwani. Osetemo, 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 Nyasaye osetemo ne kuonde mosekale, osemanyo nyathi gi kinda, nodhi nyaka ir ajuoga koparo ni kanyo nitiere konyruok. Ajuoga nokone weche moko maonge adiera igi, yaye noa gi bade kawuono ywak gima notere ir ajuoga. Tawachoni niya, yaye nyamera, kamine nisekadheno pok okethore maditamo Nyasaye. Nyasaye kawuono okelo, okelo geno. Nyasaye kawuono okelo, okelo dwoko. Kawuono okelo, okelo gweth. Kawuono okelo gik ma yande onge mondo ochak obedi. Ineno ot ma ichako ni gero, ochung' e foundation, ok onyal dhi mbele nikech ang'o? Jasigu nopamo gik mane in go, nochwade lweti modhi katoki kocha. Kawuono kidong', tidong' ka ionge gimoro kata achiel. E nying Yesu ma ja-Nazareth, akoro ni sani ibiro yudo gik madongo ma jok mosenyiero dhogi biro moko nono ka gipenjore to dhi kuma nade. Winji, idhi kuom Yesu ma ja-Nazareth, idhi kuom Yesu matimo gik madongo ma onge gima tame timo. We asom wach mondiki e Fweny. We asomie wach mondiki e Fweny 12. We asomie wach mondiki e Fweny 12. Wach moro loya kod bura. Fweny 12 matindo 10 wacho kama. Eka ne awinjo dwol maduong' moa e polo kawacho niya, koro Nyasachwa oselocho. En kinde mar tekone gi lochne, kaachiel gi mar Mesia mare, ma bende yudo lochne. Oselo jadonjo ni owetewa, ma nodonjo nigi e nyim Nyasaye odiechieng' gotieno, mi owite e piny. Owetewa ne oloye gi remb nyarombo, kendo gi wach Nyasaye mane gihulo, bende ne ok gidewo ngimagi nyaka kar tho. Iwinjo mama, kuonde misedangni kimanye konygo. Iwinjo wadwa, isewuotho kimanyo kony. Isedhi Tanzania kong'isi ni kuntie gimoro malong'o minyalo yude. Isedhi nyaka Congo Brazzaville kimanyo gik mabecho manyalo konyi. Kata kamano kawuono pod aywagi ni luwo wang'a yo marach. To winji sani, Johana ka nie chula mar Fatimo, ogolo wengene oko nikech Injili. Oneno sandruok ka en kanyo. To Roho ma Nyasaye nyise ni winjo wadwa, oselochi, Ruoth oseloyo. Nyasaye oseloyo. Ruodhwa oseloyo. Onge ng'ama chielo moloyonwa. Nyasach polo kod piny oloyo gi remb nyarombo. Kar onge gima inyalo lo godo, iloyo mana gi remb nyarombo. Owetewa gogo, nyithindwa gogo, jowago mane okadho sand, joote mag ruoth ma oneno masirini, ibi samoro ichal kodgi, iseneno masirini, isewuotho kuonde duto kidware kony mondo iyudie gik malong'o, ok iseromo godo. Kawuono akelo remo mar Yesu, akelo remo mar Jawar, akelo remo mar Nyarombo ma ka chi liel moro mako to gik madongo malong'o timorene. Jal moro mosewito gigene te komako remo maka Jehova to gik malong'o maber gweth makende oyudo kendo timorene. Kata ji osewuoyoni ni ging'eyo ng'ato malong'o. Samoro ng'ato goyoni mbaka, opimoni kaka dodhi kamoro oyude konyruok. Winji, mago mag pinyni biro rumo, biro lal. Ere ma ok rum, ere ma ok lal, en remb nyarombo maka ng'ato mako, maka dhako moro mosecha e kor gweng'gi kata dalagi omako, maka mama moro mosecha ma chuore oseriembo ni onge nyathi, onge ohala mokelo. Mano mama iwinjo kimako wach makelo ngimano, remb nyarombo, gik madongo biro timoreni. Iwinjo wadwa, kata isenyuomo mon apar mosedhi te ni gima long'o ionge godo. Kawuono akelo Yesu mantiere kod remo mar nyarombo. Obiro dwoko ni gik mosekethore. Obiro miyo gik moselal chak duogi. Ok ibi lewo gi mwandu ma in go. Ok ilo gi teko ma in go. Ok ilo kod somo ma in go. Ok ibi loyo kod tich maber mitimo. Biashara no ok nomi ilo. Nying malong'o ma in e gweng'u no ok nomi ilo. Wabiro loyo gi remb nyarombo. Kawuono waloyo gi remb nyarombo. Iwinjo nyathiwa kama intiere no. Ibiro loyo mana gi remb nyarombo. Iwinjo wadwa. Ibiro loyo gi remb nyarombo. Otieno wuon papa. Ibiro loyo gi remb nyarombo. Iwinjo Andrew. Okelo. Waloyo gi remb nyarombo. Ok wanalo gi teko wawegi. Iwinjo? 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 To ma wuod Odondi. Wabiro loyo. Wabiro loyo. Wabiro loyo gi remb nyarombo. Ok wanalo gi gik ma ji neno ma wan gi thurwa ka. Wabiro loyo gi remb nyarombo. Joshua wuod Obilo. Wabiro loyo gi remb nyarombo. Daudi. Wabiro loyo gi remb nyarombo. Ah, Nyasaye, kawuono miwa thuolo mar loyo gi remb nyarombo. Iwacho ni ok wabi dewo kata mana ngima ma wan godo, ni to wabiro loyo nikech wabolore e nyimi. Remb nyarombo ma nya ting'o dala moro malo, dala manosewe ma ndiko lerona ni dhorangaye nolor matek ma onge gima long'o manyalo donje, onge gima long'o manyalo wuokie. Gik mabeyo ma yande uchano ni udwa yudo osekethore te, udong' kanyo ka gima ber koro onge munyalo yudo. To kawuono remb nyarombo, kawuono remb nyarombo, kawuono mama, kama intiere no gokinyi masani, kama inena tiwinjano, akelo ni remb nyarombo. En kende gima nyien pile. Gik mitimogo ji nosetimo. Wach mwayalo ni en ema onyien pile. Kaka imedo yale, kaka omedo bedo manyien. Kaka imedo winje, kaka omedo bedo manyien. Kaka imedo kawe, kaka omedo bedo bedo manyien. Iwinjo owetewago ndikna ne ok oloyo nikech ne gisomo, ne ok giloyo nikech ne gin gi mwandu, ne ok giloyo nikech ne gin jotelo, ne ok giloyo nikech gik mabeyo mane ineno, to ne giloyo gi remb nyarombo. Mano emomiyo jal moro, mama moro mosedak higni 12 osetemo gi yore te mondo ochangi, ni mondo rembe ochogi, otamore. Tuo jochiende mag tuoche mag rem machwer ng'iye mana kama. To chieng' onogo romo kod Yesu. Ah! Nyarombo kone. Isechango. An mina kelo ni wach. Nyarombo koni. Gino osetimore. Iwinjo? Gino osetimore. Iwinjo wachno? Kawa kawa wachni ba orie nyime. Wachni e biro kelo ni geno. Mose biro duoko wach ma nyo osekethore. Ma ji osekweni ok nyalre. E nying Yesu ma ja Nazareth. Mayalo. Maseneno. Masedang' ne pinje. Ma dhano oseluonga. Maselamoe. Nyingno kende ni kod teko biro nyalore ni sani onge gima tek matamo Jehova Nyasaye. Mano omiyo akwayi kuom ng'wono kama intiere no, kata wachno tek mosetamore higni marabora, winji, go chongi piny mondo walam Nyasaye, mondo ine ka Nyasaye timoni. Nyasachwa kendo wuonwa, waduogo nyadichiel kendo mondo wagoni erokamano. In e Nyasaye manyalo timo, in e Nyasaye manyalo gwedho. Akelo wadwa ni e lweti, nyaminwa ni bende akelo e lweti. En kod pek, iseneno kata pok ofulo kod dhoge. Nyasaye, in ema iwachonwa ni wabiro loyo to mana gi remb nyarombo. Bende iseyie mondo ichak ikel gweth nyadichiel. Kata bende osekadho wach matek, Nyasaye timne kendo igwedhe kendo iting'e malo, imiye kwe kiparo moliete gi nyithind kiye. Gol oko chandruoge gi achiedh nade weche matek ma jasigu osekelo, kata osemanyo to pok oyudo, to remb nyarombo Ruoth mondo omiye kendo nyadichiel. Erokamano, duokne geno mosekethore. Nyingi onwang' loch kuom setimo. Ageno kuomi Nyasaye, ok inikud wiwa to nikel ber. Erokamano Ruodha kuom setimo. Nyingi mondo opaki kuom seloyo. Erokamano. Alamo ka yie ni isetimo e nying Yesu ma Jawarwa. Amen. Mana kaka awacho ni an Pastor Bernard Otieno. An wuod Wisa Jakochia, aa e sikul Nyalieng'a kanyo. Kendo an nyakwarore ma Kawiso. Al kwayi kuom ng'uono. Namba na nitiere piny kanyo, bed kod thuolo mondo igo. Kendo adwa ni ago erokamano bende nowadwa Pius Misala. Adwa ni ago erokamano Bishop marwa Julius Otieno Odondi kod wuod Obony kuom gik manade madongo ma Nyasaye oseketogi mondo giti. Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya kama untie. Wabiro lamoni e yo moro amora ma wanyalo moro Nyasaye. Kaw nambano mondo igo. Kendo oganda mosechung' koda, kanisawa iluongo ni Foundation of Eternal Life Church. Wantie Dandora Phase 5. Ka intie Joy Villa kanyo, wuothi kibiro mbele kichalo AP line, kichopo Sam Lisa Education Center, go kona badi achich kanyo, ibiro yudowa kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi kibiro. Wan gi jodolo ma Nyasaye oseiko, kendo wan gi Andrew Otieno ma wuod Awuonda, wan kod Okelo ma wuod Oyule, wan kod Barnabas Uma ma wuod Otieno, wan gi Bishop Julius Otieno ma wuod Odonde gi mine ma Nyasaye osewalo. Kanisa no osebiro kendo oganda Nyasaye osebiro, erokamano mosepong'. Anyalo kwayi kama intie, chung'ie kodwa, kinyalo kowonwa kata mana kom achiel. Joma osekowo, Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny. Joma osechung' kodwa nikech ji ok oyiengo bi to bedo piny e lowo. Agombo ni Nyasachwa no biro yawo yore, wanager kanisa maduong', oduong' sani. Kata kamano, nikech ji osewinjo injili kendo oganda biro, in bende kama intiere no, chung'ie kodwa. Kinyono kata kom achiel kende, en siling 500, anagoni erokamano, anami nyingi duong', anapak. Kata kioro mana feya kende, bende anagoni erokamano. Nyasaye nogwedhi. Chung'ie gi injili e kona moro amora mondo Nyasaye ogwedhi. To bende arwaki malach gi lwetwa ariyo mondo ibi walam Nyasaye e Foundation of Eternal Life Church Dandora Phase 5. Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny. Nyasaye mondo oting'i malo. Erokamano, Nyasachwa no mondo omak badi. Amen. Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar.